Ramogi kamora ma intiere ageno ni odichiengni medo dhi kodi makare kendo wamedo luwo mago ma otenre gi weche mag duoko manyolandi kod Commission mar IBC mabende ochune yiero kod kiewe pacho kaka achiel kod weche mamoko mathoth bende madhi nyime kotenre kod lendo manyoro no Ramogi e gwenge mopogore opogore mag piny Kenya. Kamora ma intie dwani mondo miarwaki ni machiegni e weche wa manyien mag Migago odichieng' ma kawuono kendo bed koda chakruok nyaka giko mondo wami mathoth ma diher mondo mi winj e odichieng' mar tich ariyo ni. Mokwongo wayud weche ma omiyo pek. Apisa mar IBC manotelo ne yiero ma Embakasi East Daniel Musyoka manyocha olalo kwany ringrene e gwenge maloitoktok. Moko kuom jotelo mag pinje mopogore opogore osepuoyo William Ruto kuom bedo jaloch e yiero mar jatend Kenya. Igabich mosegoyo mbulu wasebedo gi ywak kata chien kanyo waseneno gik manosetimore 2007 ma jowa mang'eny nyolal. Kilifanyika jana ilitushtua lakini hatuna cha kusema. Jopiny medo golo pachgi bang' lendo manyoyango William Ruto kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Arwaki ni machiegni Ramogi nyaturu rikoda e namba 306 mano namba marwa mar ote machuok ka bende wadhi nyime gi kelo ni weche ma opogore motenre gi yiero mar 2022. Nyinga en George Bati. Duoko mar riwruok marango chenro mag yiero ilogo kotenre kod yiero manotim tarik 9 dwe mar 8 nyiso ni duol matayo yiero e pacho ka IBC notayo yiero e yo makare. Lipota mar ilog Raila Odinga yudo atamalo 48.7 ka William Ruto ne yudo atamalo 50.7. Gipuoyo duol matayo yiero IBC kuom tich maber ka gikwayo ji maparo ni yiero ne ok otim e yo makare mondo mi ochwal ng'ur margi e nyim doho. Comparison of official IBC results with ILOG PVT projections. Candidate 1 Odinga Raila Amolo. Official IBC result 48.85%. PVT projection 48.7%. Margin of error plus or minus 2.1%. Candidate number 2 Ruto William Samoei. Official IBC results 50.49%. PVT projection 50.7%, margin of error plus or minus 2.1%. So when the chair of commission, the chair of IBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results after they have been announced is to proceed to the Supreme Court. Ramogi ka wadhi nyime koro wang'e weche motenre go ohala tok lendo mar duoko manyogol gi IBC. Tok duoko ma IBC nyogolo nyoro manyolando William Ruto kaka jaloch e yiero notim tarik 9 jodak moko e gwenge mag Homa Bay nobago ng'anyo mar kwedo duoko ma kamano. Odichieng' manyoro kata kamano odichieng' ma kawuono kwe ne oduogo e boma ma Homa Bay kendo jopiny odok e tijegi mopogore opogore. Kilifanyika jana ilitushtua lakini hatuna cha kusema apart from that. So tunaomba tu watu watulie vile wako, wadi kwa kazi, tungoje kenye baba atasema from today tukiendelea. Asante. Kulingana election tulikuwa nayo ilienda poa. Tena tunasema congratulations kuliko president yetu Samuel Ruto. Asanteni sana. Nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hali ya tulikuwa na Kenya. Uchuzi wa Kenya imekuwa mzuri sana. Sisi hatuna waziwazi. Tunaambia tu Mwenyezi Mungu atupatie hiyo president ambaye tupatia
afanye kazi kwa heshima na ashime wananchi. Nimepokea ujumbe ya jana vizuri, na sisi kama wakaji wa Homa Bay tuwashukuru uongozi utakayokuja. Ramogi mago oganda ma owuok gwenge ma Homa Bay ka giloso bang' kanyo oselano duoko mar yiero manyolando di chimanyoro. Kuyo oseduogo e boma ma Migori bang' tulo manyomuoche chieng' wuok tich bang' lendo mar William Ruto kaka jaloch e laro kom jatend piny Kenya kaluwore kod yiero maduong' manotim tarik 9 mar dwe mar 8. Jodak e kaunti ma Migori nyong'anyo ka kwedo duoko mar jatend pinyno ka giseo okang' maduol matayo yiero kod keyo pacho ka IBC okawo mar lando Ruto kaka jaloch e yiero no. Nyaka gi sechegi thoth jodak ma Migori pok oduogo e kuondegi mag yuto, kata kamano kwe to oseduogo. Wan gi madanga wakwa ni jo Kenya duto asa jo Migori wabed uru gi kwe. Nikech igabich ka igabich mwasegoyo mbulu, wasebedo gi ywak kata chien kanyo, waseneno gik manosetimre 2007 ma jowa mang'eny nyolal kendo ji mang'eny nowito mon mang'eny nowito chuogi, jo mang'eny onindo makoro kata joma nyalo konyo gi onge. Kwa paro mago kendo ni wachak wadoke, wabiro bedo mana gi chandruok, wang'o barabara onge tiende. Kendo danga chaka kwa jo Migori kata youth ma Migori ni jok makoro kata ji nyalo dhi dukni gi makwalo gik moko e duka. Ok en gima ber. Ok wabi chuno. Wan kwa chuno ibiro gowa gi tear gas, ibiro gowa gi lisasi, to pod wan mabiro tho. Wadhi gi ngima mbele nikech Kenya ka be koro adieri onge. Kenya wakao sedhi marach maonge adieri yudo mana kuom japiny man piny ka me yudo, lakini joma ni malo go to adieri onge. Koro ana kwayo mana kwe nikech gino nochakore chono kata masani waseywak mang'eny to gima be time bende onge. Koro wan wadonga mana piny kaka wan jopiny wachanda mana kamano. To gima kwani wan beda gi kwe migochwa ka tije wadhi gadhi mbele kan wadhi mbele. Joma malo go shughulika malo wana Raila no wacho ni wago mbulu to wadoge udi, no wago mbulu mwadoke udi. Ramogi William Ruto emanyolande kaka jaloch e yiero mar jatend piny Kenya. Jakom mar IBC Wafula Chebukati nyoyango ni Ruto nyoyombo bang' yudo mbulu maromo milion 7.1 kiluwe kod Raila Odinga manyodo milion 6.9. Wuoth mar Ruto osewuok mabor. Sigande chalo nade, we wawinjane. William Samoei Arap Ruto ne onyuol tarik 21 dwe mar 12 e higa mar 1966 e gwenge mag Kamagut e kaunti ma Uasin Gishu. Ne osomo e skund primar ma Kerotet kod skund sekondar mag Wareng kod Kapsabet Boys. Bang' tieko sombe mar sekondar, Ruto ne oriwore kod mbalariany ma Nairobi kama ne oyudo osimbo mar degree, masters kod PhD e lony mar nonro mag le kod kit mwandu mati e lo. E weche mag siasa, William Ruto ne ochako bang' kane orwake kweth mar YK92 kod jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo. YK92 en kweth mar rowere mane ochuog mar siro lwedo kendo choko omenda mar siro jatend piny Kenya mar 2 mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. E kweth mar YK92, Ruto ne otiyo kaka jakeno margi e chenro mar goyo debene mosenindo Daniel Toroitich arap Moi e yiero mar 1992. E yiero maduong' mar 1997, mbima William Ruto ne oidho malo e kinde mane oyiere kaka jaod bura ma Eldoret North bang' yombo Ruben Chesire mane en jakom KANU e district ma Uasin Gishu. Kaluwore gi chia mare, Ruto ne ogwel kaka jatatije maduong' mochung'ne weche yiero e duond bura mar KANU. E higa mar 2001, William Ruto ne ogwel kaka jalup jatend migawo mar weche mapacho kod mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Ruto ne omed lemo kendo kaka jatend migawo bang' ogai mar ODM Raila Odinga telo ne moko kuom josiasa mapacho kae e wuok e duond bura mar KANU kendo loso riwruok mar siasa mar NAK motelo ne yiero maduong' mar 2002. Ruto ne odong' e duond bura mar KANU kendo ne oyombgi kod riwruok mar NAK e yiero mar 2002.
William Ruto ne oriwore kod Raila Odinga kendo higa mar 2005 e kinde ombulu mar paro kama ne gikwedo paro mar chike bwo riwruok mar ODM, riwruok mane onyuolo duond bura mar ODM e higa mar 2007 kama ne en achiel kuom jodito mag ODM mane ong'ere kaka Pentagon. William Ruto ne olando dwaro mar laro kom maduong' ma pacho kae e yiero mar 2007 kod otiko mar ODM. Kata kamano Raila Odinga ne oyombe e welo mag ODM kama ne otieko e thuolo mar adek. Bang' lweny mag 2007-2008, piny owacho mar Barwabar ne olos kama ne Ruto ogwel kaka jatend migawo mar pur. Kaluwore gi weche mag mibadhi mane itudego e migawo mar pur, Raila ne oteng'o lwete mogo. Kata kamano jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki ne odwoke kendo jatend migepe kaka jatend migawo mar somo mamalo. The Constitution did not change the principle that you are innocent until proved guilty. Motelo ne yiero mar 2013, Ruto ne oloso duond bura mar URP kendo ne otiyo kanyakla kod TNA mar Uhuru Kenyatta. Bang' loch mane giyudo, Ruto ne oyier kaka jalup jatend piny mokwongo e bwo chike manyien mar 2010. I, William Samoei Ruto. E kind higa mar 2013 kod higa mar 2017, Ruto kod Uhuru ne otiyo maber ka osiep manie kindgi ne nenore ayanga kuom rwako koti, sede kod tai machal. Sasa wewe William kuja uongee kidogo na wewe. Kata kamano, weche ne ochako lokore tok yiero mar 2017 bang' mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Uhuru Kenyatta tarik 18 dwe mar adek e higa mar 2018 e rangach mar Harambee House. Ruto ne ochako kwedo moko kuom chenro mag piny owacho kaka paro mar timo lokruok ne chik ma pacho kae mong'ere kaka BBI ka owacho ni en mar tieko lek mare mar telo ne piny Kenya. We must be careful that this process is not hijacked by the political class and be made a subject of sharing positions or sharing power alone. Jatend piny Uhuru Kenyatta bende ne ogolo koke kendo mayo William Ruto moko kuom tijege kendo keto tije makamago e bwo apisi mar jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i. Kata jo od bura motenore kod William Ruto mane otelo ne komiti mag od bura mamalo bende ne ogweth oko. Kaluwore gi osiepe kendo Uhuru kod Raila, Ruto ne ochako duond bura mar UDA ka olero ni nitiere chenro mag ling' mar tamre miye otiko mar duond bura mar Jubilee. Ruto ne odhi nyime kod pango ode kendo ywayo nyaka jotelo mamoko machon mag NASA kaka Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula e riwruok mar Kenya Kwanza. William Ruto osebedo ka goyo siasa mar ting'o malo jopiny kowuok e ong'ala mapiny nyaka ong'ala mamalo. Bottom up. Bottom up. Bottom up. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wadhi nyime wang'eyo ni mago motenore gi sigana mar jalupo William Ruto, Rigathi Gachagua mabende nyoland gi godo e lendo manyogol gi IBC kaka joloch yiero manotim tarik 9 dwe mar 8. Rigathi Gachagua ma en jalup William Ruto koro oyudo thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya. Rigathi en jago ma osetiyo e kidienje ma opogore mag piny owacho koriwo koda bedo ja od bura ma Madhira. Simfros Okinda kelonwa sigana mar Rigathi Gachagua e yo machalo kama. Rigathi Gachagua ne onyuol e higa mar 1952 e kaunti ma Nyeri. Gachagua ne odhi e skul sekondar mar Kianga High School. E higa mar 1988 Gachagua nosidhi kod osimbo mar siasa kod somo dhok e mbalariany mar Nairobi. E higa mar 2000 Gachagua ne osidh kod osimbo e weche mag telo ne oganda kowuok e kar tiegruok mar Kenya School of Government.
E kind higa mar 1989 nyaka 1990 e bwo tend mosenindo Daniel Moi, Rigathi Gachagua ne owal kaka jalup jagoro e migao mar weche mapachoka. Gachagua ne owal kaka jalwet jatend jotij piny owacho e kind higa mar 1991 nyaka 1993. E kind higa mar 1995 nyaka 1996, Gachagua nowal kaka district officer kata DO ma Kakamega. Kama bang'e to nodare motere nyaka Laikipia kaka DO e kind higa mar 1997 kod 1999. E higa mar 2001, mano higni mogik mag tend KANU, nomiye lemo mar bedo jalwet Uhuru Kenyatta, mane en jatend migao mar tend nanga e kindeno. Bang'e ne gibalo e winjruok kod Uhuru e higa mar 2006, kaito ne odar ma odhi tiyo kod owadgi mosenindo Nderutu Gachagua, mane en jaod bura ma Mathira e kindego. Bang' tiyo ne sirikal kuom thuolo madirom higni 7, Rigathi Gachagua nogwe tao modok timo ohande manoyawo e higa mar 2000, mano mar Rido Group of Companies matimo ohand lope, udi, mwandu mag bao kod mamoko. Huma mar Rigathi Gachagua nojiwore higa mar 2017 bang' tho wadgi Nderutu Gachagua mane en gavana ma Nyeri. Bang'e ne okawo tend siasa e anyuola mare ka otemo yudo komb gavana ma Nyeri. Kata kamano noduogo loko pache molaro kom mar kar chung' od bura ma Mathira e bwo otiko mar Jubilee kendo noyudo loch kod ombulu 94,628. Nyaka ne yiere kaka jaod bura, Gachagua osebedo siep jalup jatend piny William Ruto Mangita, kendo osesiro Ruto ka okwedo jatende machon Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua osebedo kalando sera mag William Ruto, kosingo ni Ruto biro chiero ochumi mapachoka kendo biro deo oganda duto mayutogi ni piny. Tunataka huyu William Ruto akichukua kuwe na mkutano ya vijana wakipanga pia vile watapata mali waweze kuendesha mambo yao. Bei ya gazi imepanda, sukari imepanda, chumvi imepanda, mafuta ya kukaanga imepanda. Tarik 15 dwe mar 6 kodong' mano odiochieng' achiel to IEBC loro thuolo mar yango jolup jolar kom tend piny. Jatend duond bura mar UDA William Ruto noyango Rigathi Gachagua kaka jalupne e ng'wejno. Running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. En lendo mane omedo Rigathi Gachagua mijing'o mar kolo e gwenge mopogore opogore, kogo debe ne duond bura mar UDA e bwo kweth mar Kenya Kwanza. Lek mare maduong' ne neno ni giyudo loch en kanyakla kod William Ruto. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kowuok e mago motende gi weche ma nyiso nonro mag jotelo manyo IEBC Orlando kaka joloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kom mar jatend piny Kenya mano William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Oro wasura ne moko kuom ote mawuok e pinje mopogore opogore. Jotend pinje mopogore opogore oro ote mag puoch kod pak ne jatend piny Kenya ma oyier William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni e ote mare owacho ni pod gibiro medo tiyo kanyakla mar jiwo weche mamoko ma omakore kod pinje Afrika ma ugwe. Korka kore jatend piny Sudan ma milambo Salva Kiir osingo tiyo machiegni kode mar medo nyayo tudruok ma osebedo e kind pinje ariyogo. Jotelo mamoko ma oro ote margi gin Prime Minister mar piny mar Ethiopia Abiy Ahmed, jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye, Hassan Sheikh Mohamud mar piny Somalia kaachiel kod jatend piny South Africa Cyril Ramaphosa. Yakoro Mogiro kamano kuom medo kete Ramogi TV pod wamedo dhi nyime gi kelo ni weche mawuok ka kod kacha. Nitiere mathoth ma bende pod waluwo ni mawabiro ni godo e tielo mar ariyo mag weche manyien ma bende otendore kod yiero 2022 kod ariyo. Nyakoro Ramogi nyaka gi sani neno ka un bende umedo oro na ote magu
ma otenore koda paro ma in kaka janeno marwa in godo e odiechieng' machalo kod mae. Erokamano, awinjo weche manyien e yo makare, kendo akwayo mana oganda mondo mi obed gi kwe. Kinyisa ni in Geoffrey Ogalo kawuok Rongo nopenjo ni ang'o momiyo onge chik ma nyiso ni kapogruok obede IEBC to ok land content piny Kenya e yiero. Mano en gima chik pok oyango, kendo bende wacho ni kaber to koro jatend piny owinjo bed ni yiero ka okalo kuom wabunge kata jood bura. Mano pache kanyo. Erokamano ahinya. Jicho Mchanganyi kawuok Nyadorera wacho ni joluo bed mana gi kwe nikech muocho tulo kata ketho mwandu nyalo mana kelo lal ne wan wawegi. Erokamano nya Jicho Mchanganyi kiwuok Nyadorera kata Nyador. Lydia mar Kitengela wacho ni atimo mos ne anyuola mar mosenindo ma en achiel kuom jatelo kata pisa mar IEBC ma okwan ka owito ngimane bang' land lal mare. Mad Nyasaye chung' kod familia mare no. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV. In mimedo kete nyakwa Ramogi med diko na namba 36000. Mano namba marwa mar ote machuo, kata bende nyalo luwo achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV, kendo bende tudri kodwa achiel kachiel. Wakaw thuolo mar yweyo ka waduogo wan gi mathoth, kik idhi mabor. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Crispin Otieno, Kanikisi, ma Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka Ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. ushirikiano wetu, Tuinuane na ukarimu wetu,
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e weche manyien pod wadhi nyime gi weche gimotende kod yiero ma 2022. Apisa mar IBC manochung' ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East, Daniel Mbolu Musyoka mane olalo yud kaonegi. Ringre Daniel Musyoka okwany e gweng' ma Kilombero e kaunti ma Kajiado. Apisa no mar IBC ma jahigni 53 ne oland ni olal tarik 11 e kar kwano ombulu ma Embakasi East kaluwore kod obila. Nyamin mosenindo ne odhi miyo yango ringre owadgi ma nyaka sani okane kar kano ringre joma otho ma Loitoktok. Ka obila lero ni gisechako timo nonro kaluwore kod nek mar apisano mar IBC. Odhi nyime ni jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa idhi dine ka obila kuom ndalo 10 tok jamin buche kwayo doho mondo omed gi thuolo mar medo timo nonro ewi wach mitudego kod nek odichieng' mar yiero. Moko kuom jomin wach manyo mondo obed joneno gin NYS to kod apisa mag IBC e kind joneno mamoko. Burani ibiro winji tarik 24 dweni ka inono kama apis jomin wach ochope gi nonro ewi wach makamano. Jodak Malamu owacho ni gin kod geno ni chenro mane jatend piny Uhuru Kenyatta ochako kane ne telo biro dhi nyime e piny owacho manyien. Giwacho ni gin gi geno ni William Ruto biro dhi nyime gi chenro mag dongruok e gwenge makono moting'o mano mar Port Malamu. Maombi siku mingi kwa ajili wa rais wetu wa 5 wa nchi yetu wa Kenya, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenijibu maombi yangu, amenionekania Jehova, ameniepea kiongozi niliyetaka, niliyemuomba Mwenyezi Mungu. Mungu Jehova, naomba rais aliyeingia katika kiti hiki, Mungu atuonekanie sisi mahasera. Niliona naibu rais akiwa rais ataweza kuendeleza yale maono na ile miradi ambayo walikuwa wameanzisha pamoja na Rais Uhuru. Na zile sera zake tulizipenda sana kwa sababu ilikuwa ni ile ya bottom up na kuleta mabadiliko ya kiuchumi nchini. Kwa hivyo tuna furaha sana kwamba Kenya na Mpeketoni, hususan pia Mpeketoni, tutaweza kupata mabadiliko ya kiuchumi, na zile sera ambazo Ruto alikuwa analeta zitaleta kuleta pesa mfukoni kwa kila mwananchi. Mana odiochieng' achiel bang' land William Ruto kaka jatend piny Kenya, oganda mopogore opogore kaunti ma Kisumu koro medo mana chwalo ote mag kwe. Oganda go kwayo kwe kindegi kendo
kwayo jotelo mondo mi omede nyayo kwe ahinya to e weche motenore kod duoko manyoland nyoro. Kotwak elo kanise mag gwenge ma Nyanza, jadolo ogonyo ngede bende koro niende ochwalo ote mag kwe kendo kwayo jopiny mondo mi obed kod horuok makende e thuoloni. To gima duong' ni Nyasaye to ni kodwa. Kik waluor, kik wabagni, kik wabed gi weche moko manyalo ketho kwe thurwa ka. Kwe ber budho. Kwa ketho kwe, waketho kama duong' ahinya. Omiya kwayo yawuotwa te kochakore Homa Bay, Migori, Kisumu, gi Siaya. Kik waketh yore wa jowadwa, kata Nairobi, kata Kibera, kata kamoro. Kik waketh giwa jowadwa. Kich giwa giri pesa manolosogi. To kwachak wamuch kendo ko waketho giwa gi. Wakethore kendo chalo ng'ama beto dende wuon kaka odindi rami to in mane bete koro ng'ama biro thiedhi. Wan ne wasegolo mbuchwa buonge maben mbuchwa ne dhi konyowa. Ero kaka nyose wuok onge kuma dwa tim gima dwa tim joge makoro ng'an kaka timo malo gin magiamua kend gi malo kono wan gi mimo na thuolo matis twahinyore saidi wa joluo wahinyore kuma dieri wahinyore ok wanya mungu makwa wacho wahinyore ahinya koro gima wakwayo kupo ni Ruto giamua ni bedo president to Ruto ng'i kaka nyalo kata wambe onyalo chunyo mondo chunyo obed kare kech wambe wan mana jo Kenya kaka en Ruto beja Kenya Raila beja Kenya wabiro yie kopo ni kata viongozi mbele go neno ni Ruto na motelo wabiro yie ka Ruto motelo kuma dieri to kopo ni negi mawa be sawa gibiro neno kaka ging'ado but gima kwayo ni wabed gi kwe wamanyu wanju tich kaka wachandre piny ka wachandre chano wamany kaka nyithindo nyalo chiemo. Senator Masani mar kaunti ma Kakamega mabende laro kom gavana mar kaunti no Cleophas Malala nyotelo ne moko kuom jodak e boma ma Kakamega e nyiso mor margi bang' kane jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyolando William Ruto kaka jaloch e lemo mar tend piny Kenya kaluwore gi yiero mar piny Kenya mane obagi tarik 9 mar dweni mar 8. Mimi naomba watu wa Kakamega, hata wale watu ambao walikuwa waazimie, tuanze sasa mwamko mpya. Tukiwa watoto wa mtu mmoja, tusipigane vita yoyote. Kenya ni yetu sisi wote, Kakamega ni yetu sisi wote. Nataka munihakikishie mtadumisha amani hapa Kakamega. Wangapi walisema amani? Najua kuna mandugu zetu ambao wamekasirika kwa sasa hivi. Hiyo ni kawaida, tusiwachokoze. Vile mmeona kwa media ama kwa runinga ni kwamba wana IEBC ama commissioner wa IEBC hawajafikiana, na ukiona idadi ambao wamekataa matokeo ni wengi kushinda wale ambao wameungana na Chebukati kutangaza matokeo ya leo. Tunataka business people wafungue biashara zao. Hapo Kakamega hakuna tuta accept kile matokeo ambayo itatokezea kwa baada ya viongozi wa IEBC kuungana pamoja then kujadiliana pamoja. Kwa hivyo tunaomba wananchi wa Kakamega wakati tunasherehekea matokeo haya tusherehekee kwa upole na kwa utulivu ili tusije tukaharibu biashara zetu Kakamega hii, kwa sababu tunatarajia kwamba kuanzia kesho mambo yakuwe salama, watoto warudi shule, tutafute school fees. Ramogi adwani wakao yo machielo e weche manyien ma otenore gi yiero 2022 kokalo e Ramogi TV. Ramogi gie sani bende aneno ka ji medo oro ote ma opogore kendo bende kapok wadhi nyime ahinya kwa Ramogi daire mondo mi anyisi mana ni wamedo koni ni mondo mi bed ka ingirori e piny Kenya ni mar mae kinde mar neno ka dhi nyime kata mana bang' lendo mar yiero manyotimo dichieng' manyoro. Nyaka gie sani kwa Ramogi wadani wadhiane nyaka e apisi mar jatend piny Kenya kama bende twak nitiere gie sani kotenore gi weche mag arita ma nitie piny Kenya gi thuoloni. Wadani wadhi achiel kachiel mondo wawinjane kaka weche chalo. The presidential election results set in motion
other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. I thank you all. God bless you and God bless our beautiful country, Kenya. Thank you. Okay. Ramogi mano milome mowuoke apisi mar jatend piny Kenya mabendo gol koda jatelo mochung'ne weche mag jotije kanyo Joseph Kinyua kawuoyo weche mag yore mag arita kwe piny Kenya kinde ni endi makoro igamruok telo ma bang' yiero manyo tim tarik 9 dwe mar 8 singo ni ng'ata modak e piny Kenya bed ni en ng'at mawuok e pinje maoko matimo tije ne piny Kenya kata ja piny Kenya ratiro mare mar arita kwe piny owacho ng'iyo kendo biro neno ni ongirore kinde duto. Ramogi bang' yweyo ni wabiro dhi mondo winjane weche ma wuok Kisii kocha kama wabiro tudre kod jafwambo marwa Crispin Otieno mabende nitiere Kisii to ma biro mana bang' yweyo. Wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth mana kaka winja singo nino kik idhi mabor. En penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu Mataye na Ruth Otieno. Dan Olonde kani Nairobi ma Ramogi TV. Haleluya. Naitwa William Yirima, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ramogi koro ni wadhi nyime gi weche manyien ma otenore gi yiero mag 2022 kendo koro wadani wadhi achiel kachiel nyaka Kisii kocha kama bende jafwambo marwa Crispin Otieno ikore yo makare mar miyowa weche ma bende wuok e gwenge ma Kisii kotenore gi paro mopogore mawuok e gwenge yiero manyo tim di odhiambo manyoro. Crispin Otieno achiel kachiel nyaka kuomi ka intiere gwenge ma Kisii gigo ma George kantire county odiochieng' ma kawuono tok kana jakom ma ne duol mar yiero IEBC Wafula Chebukati lando duoko ayango mar
kom ker waneno ka jogo magin johera mar riwruok mar Kenya Kwanza e kaunti ni ma Kisii nowuok oko kar romgi kendo ne onyiso mor margi kaluwore kod yiero ma otim duoko mar yiero manolando e kaunti no ma Kisii. Kendo toke kanyo ne watemo loso kod moko kuom johera mag Kenya Kwanza ma bende nolero mor margi. Kata kamano johera bende mar Azimio no oko mor kod duoko makamano, kendo ne watemo loso kodgi. Tok loso kodgi wakawo paro margi, kendo adwani mondo wakwong wawinjane paro mar jogo ma waloso godo e kaunti ni ma Kisii. Ne giwacho ang'o e wir duoko mane Wafula Chebukati ogolo odhiambo manyoro. Ile mambo yenye ilifanyika pale kwa ile ukumbi ya Bomas of Kenya haikutufurahisha kabisa. Kitu ya kwanza naweza uliza ni ile kwamba kwa sababu aliongochewa pale hakuonekana. Baada ya kufungwa ikailishwa hadi kesho ndiye akaonekana. Hiyo kitu haikutufurahisha kabisa. Kitu kingine mimi nauliza ni hii. Kwa nini mwenye walikuwa na usindano na mzee wetu Raila Odinga anasema ya kwamba yeye haonekani sura ya kuibiwa? Kwani Odinga ndiye anaonekana sura ya kuibiwa? Hiyo jambo inatusunisha sana. Hiyo iwezi leta maneno mazuri. Aliyeshinda wacha apewe kongole na aendelee na uongozi. Ombi langu kwa rais mteule William Ruto ni kwamba awakilishe watu wetu vizuri. Remain peaceful with the result which were announced yesterday. So what we do, we need a conducive environment to work. And also, we don't want chaos to arise throughout the country. Just a peaceful environment for us to work. And also, President William Ruto, remember our economy. You promised us we can rise from bottom up. Election ilikuwa fair, but Wafula Chebukati ametufail because alikuwa ametuambia the results are kwa media, but unfortunately kuja hapa mwisho result haziko media, so hatujui kitu ili happen. Walifanyia result bedroom alafu wanatuletea sitting room kuangalia. Sasa ametufail kama sisi watu Azimio, kwani hapana. Honestly haikuwa fair. Basi mano gine moko kuom johera mane waloso godo mawuok e Azimio, kendo moko duond riwruok mar Kenya Kwanza. Nyalo pare kaunti ni ma Kisii en kaunti no ma ong'ere kaka kaunti ma aung'o lwedo jo Azimio, ka iwacho ni kuom atamalo jo Azimio niga kod kata 60%, ka jo Kenya Kwanza wacho ni kod 40% e kaunti. Kendo mano nyisore ayanga kata king'iyo kuom kaka duoko nyicho wuok e kombe mag od buche mopogore opogore e kaunti ni ma Kisii. Ka nyaka sani jo Azimio ni kod kwan mar jogo mano yier mano maromo 70%, ka jo Kenya Kwanza nyaka sani ni kod kombe duto te kaunti ni ma Kisii ma kao percentage maromo 30 kanyo. Koro mane kaka chal ne weche chalo kaluwore kod yiero kata duoko mag yiero ma owuok e kaunti ni ma Kisii. Kendo ang' wacha nyiso gigo ma ji wacho mopogore opogore koting'o nyaka jogo magin jo kanisa mopogore turka, ka gimedo mana kwayo jopiny mondo bed mana nyayo kwe. Jogo mano neno ka duoko okomorogi ikwayogi mondo gidhi e doho mondo mi gichwal wachgi kaluwore kod duoko mane ogol. Kendo watemo ng'iyo kaka weche medo bedo e gwenge ma Kisii kaachiel kod kaunti majirani mano kaunti no ma Nyamira. Kendo ang'e matude kod ubang'e kanyo ka wanyiso ni jopiny kaachiel kod jogo ma awuok e kuonde mopogore opogore wacho ang'o kaluwore kod duoko manyo ogol kod jakom mar riwruok mar kata jakom mar duol mochung'ne yiero thurka mano IEBC. Bati Erokamano nya Crispin Otieno ka intiere gwenge ma Kisii. Pod wamedo geno mathoth kuwuok kuome kaluwore kod paro ma oganda medo golo. Koda jotelo bende kotenre gi duoko manyo gol gi jakom mar duol mochung'ne yiero kod kiewo pacho ka IEBC midhiambo manyoro bang' jo Kenya ne go ombulu tich ariyo mokalo tarik 9 dwe mar 8 mar higa ni. Wadhi nyime gi motenre kod yiero. Riwruok mar okinde ogolo duondgi ewi duoko manyo gol kod duol matayo yiero IEBC ma bende nyogi lando William Ruto kaka jatend piny Kenya mar 5. Wawinjane kaka ne giwuoyo e kinde twak ma gibedo godo mana ithuolo machuok mokalo chien.
We also call on the Inspector General of Police to deploy the best investigative resources this country has to unravel the heinous actors responsible for this cruel act, and also reassure the country and indeed all IEBC officials that their service to this country does not amount to a death warrant. As the Law Society of Kenya, we have over the last 4 months extensively trained our members on handling of election petitions, and we believe that we are ready, able, and willing to pursue any challenges in court. We call upon the Inspector General of Police to take all lawful steps to guarantee the security and well-being of all Kenyans and their property, as well as take decisive, lawful action to deal with any criminal elements seeking to destroy property or harm citizens. We have not received any complaints, but we are closely monitoring the situation across the country, and we do know that a lot of our members are engaged with various political parties, giving advice and looking at the entire situation with a view of offering legal solutions to any parties that feel aggrieved by the results that were released, and that is across board. Kodhi nyime nyako Ramogi waringane nyaka gwenge ma Narok, kama bende wayudo ni moko kuom jodolo kod jotend dinde e kaunti ma Narok medo chayo duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewe pacho ka IEBC kod kuom golo kare ombulu ma Narok kendo tere nyaka e gwenge ma Bomas of Kenya. Kagiloso edo apis county commissioner ma Narok bang' romo mane otelie kod jakom margi Peter Nakola gikwayo jopiny mondo mi omed nyayo kwe kinde ni ma koro selando duoko motenore kod weche mag yiero manotim tarik 9 dwe mar 8. Omero dhi nyime nyako Ramogi kod weche mabende wayudo kowuok e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Moko kuom jodak e kaunti ma Nyandarua odhi e ng'anyo kagikwedo kaka chenro mar yiero ma piny Kenya ne otim, kaka duoko mar yiero no manyolandi odiochieng' manyoro bang' ombulu mane gigoyo tarik 9 dwe mar 8. Jodak ma kono wacho ni yiero ma kamano ne ok otim e yo mahuyanga, kagimedo seyo moko kuom apisaza mawuok e duola ma ochung'ne yiero e pacho ka IEBC kuom rocho chenro ma kamano e kuonde kwano ombulu manitiere e counties ma kono. Gavana masani ma Nyandarua Francis Kimemia ma bende ne olo e lemo ma kamano higani bende koro kwedo duokono, ma bende olando Dr. Moses Kiarie mar UDA kaka jaloch. Kimemia okwayo duol mar IEBC mondo mi otim nonro mag apisas mage mane tayo yiero e gwenge ma kono, koriwo masinde mag KIEMS mane otigodo e kinde mag yiero. E kinde no bende iwacho ni yango loch mar Moses Kiarie kaka jaloch ok ne en gima kare, ka Kiarie nolandi bang' yudo ombulu maromo 158,263 ka iluwe thuolo mar namba 2 kod Francis Kimemia mane oyudo kwand ombulu 52,187. Ningeomba hiyo uchaguzi irudiwe kwa sababu tuliona mambo mingi ilifanyika hiyo siku ya elections. Tulipata watu wengi wameweka picha zao katika vituo za kupigia kura na tukaona hiyo hayapatani na katiba yetu. Tena tukapata kuna briberies mingi zilikuwa zinaendelea huko ndani. Pia hiyo hayapatani na sheria za uchaguzi. Hiyo KIEMS kit tukitaka ifanywe audit, ikifanywa audit tujue wenye walipiga kura idadi yao inatoshana aje na wenye walirekodiwa kwa form 34A wametoshana aje, ndio tujue inakaa namna gani.
Jodak mana nyuki wuok oko ya piny gi mor tok lando William Ruto kaka jalocha mar jatend piny Kenya Yiero manotim tarik 9 mar 8. Jodago no jomiel nyaka e otieno. Ramogi pod wamedo luwo ni wachno kendo wabiro medo keloni kaka chenro mag mor ma oganda nyiso bang' lendo ma kamano nobedo e gwenge mopogore opogore kaachiel kod paro mabende mopogore opogore ma jopiny medo golo kotenore gi duoko mar ombuluno. Nitiere jal moro mabende penjo kane to bende nyithindo pod dhi yawo sikul tich ang'wen kaka ne olandi. Ramogi par ni ma en wach ma kapok iwinjo kolandi kod jatend Migago mochung' ne weche mag somo ni odiochieng' ma kama oloki to ng'eni pod en odiochieng'no. Awuoro jothurwa katelo wewa but daher mondo mi akwa jo Kenya duto ni ngima ema owinjo bed ni dhi mbele kendo kik wabed kod chochni moro amora. Mano Brian kawuok e gwenge ma Migori. Ng'ato penja kani bende Raila Odinga dhi loso saa 8. Noseluongo mano omiyo kanitiere lokruok moro amora bende ibiro yude kokalo Ramogi TV ka. Jo Kenya onego rwak lendo manyogol kendo puo jotelo ma oyier kuom loch manyo giyude. Ote maduong' ni Kenya osekalo tembe mathoth omiyo seche koro chopo mar neno ni oganda jo Kenya oduoge wang'e kendo giter Kenya mbele. Austin Otieno kawuok e gwenge mag Migori. Erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV ka bende wamedo keloni weche manyien ma otenore kod Yiero ma 2022. Wakaw yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth omiyo kik idhi mabor. Yupo Mungu mwenye uwezo asiyeshindwa jambo lolote. Haleluya. Naitwa William Yiero, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania. Kupata wimbo huu wa Yupo Mungu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mokalo e chenro mar Tapki. Timoro pia. Baba! Ile kaka wanyalo chuoyo gi yath na to akia ni en marango. Inspector, mia simu na ngochne matin. Ipo link koso kibiling. Bro warengi. Makeuru. Ni matinja telo. Maira nyisimangi so bihana kuna timoricho. Mwana inya bihana. Tapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chenro en penj laktar kakale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Matayen and Ruth Otieno. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa.
Dial *811*273# to get Kenya National Anthem. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Ramogi kapok watieko weche manyien gi sani kaka nasingoni ni pod wan gi mathoth ahinya mabiro ni bang' ma kotende gi mago medo luwo ni konde mopogore opogore matimore piny Kenya. Inya kotende gi duoko manyolandi bang' yiero man oganda jo Kenya odhi chieng' tarik 9 dwe mar 8 mano tich ariyo mar juma mokalo. Nyoro ne tim mar Liverpool owuok amodhi kod Crystal Palace ma bang' Liverpool bende ne owuok amodhi mokwongo kod tim mar Fulham. Omiyo gi sani Ramogi mago mabende wamedo luwo ni kang'oro weche manyien sa 10 kachiel godhiambo ibiro medo yudo mathoth ahinya kokalo Ramogi TV. Omiyo kik idhi mabor. Erokamano ema nyalo goni kuom kete Ramogi TV kuom thuolno duto. Kao kamano mano ema kelo e giko mar weche manyien motenore gi yiero mag 2022. Nyinga en George Bati. Oriti masane. Lieta kani Nairobi, ma Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. I'm gonna try out too. Touch. The African Princess. Shida zote za nini? Nitafute kwa tabu, ni ile kwa tabu kwa nini? Acha nitukane tena kwa kujamii, kama pesa ya kwangu, maisha ya kwangu, my baby. Hey, call me when you're ready.